ilemo ne piny. Ogaye mar Azimio la Umoja Raila Odinga obuogo luongo ng'anyo e pacho ka endi mangima poni piny owacho mar Kenya Kwanza okoduoko piny usuru kaachiel gi nengo mar chiemo e thuolo mar jumbe ariyo. Azimio bende nonyiso IBC ni e jumbe ariyogo giyaw kuku mare mar kano duoko mag yiero mag jatend piny. Magi gin weche ma jo Azimio wacho ni nowacho e romo mar lamo mane gibago e alap ma Jivanji e buore Nairobi ka endi. E kar yweyo ma Jivanji Gardens e buore Nairobi, ogaye mar Azimio Raila Odinga onduse ne jopiny okang' ma gidhi kao bang' tieko romo mag siasa ma gisebedo ka gibago e pacho kae kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you. Kaluwore gi Raila, gidhi bago ng'anyo mar tipo e pacho kae bang' jumbe ariyo mabiro mar duoko telo e lwet jopiny. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which you shall lead the people to restore their authority and voice. Jotelo mag Azimio okwayo jopiny mondo wuog oko kar rombgi mar miyo Azimio loch magiwacho ne omagi kod IBC e yiero mokalo. Tudumishe amani, lakini tuseme ile mambo baba amesema kwa wiki mbili lazima ifanyike. Mimi naomba mujitokeze wote na mujitolee, ama namna gani? Ni uhalifu wa hali ya juu kuondoa subsidies zile zingeleta unga chini, zile zingeleta gharama ya maisha wapi, na akasema sirudishwe mara moja. Hiyo ni sauti ya mwananchi wa Kenya, hiyo ni sauti yenu. Mko tayari kulipa gharama? Motelo ne luongo ng'anyo makamano, Azimio miyo jatend piny Dr. William Ruto ndalo 14 mabiro mar duoko piny nengo osur kaachiel gi nengo chiemo kod mafuta. This is a struggle like no other. Tunataka amani Kenya hii. Sisi si watu afisadi. Sisi si watu wanaamini Kenya hii ni kampuni ya mtu. This is our motherland, as the preacher for the day reminded us. We have complained about rising taxes, and we have lately talked about children dropping out of school for lack of fees. Withdrawal of subsidies to food and education in the middle of drought and famine was a reckless and heartless. Subsidies must be restored. The cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Penjo maduong' en ni to bende dwaro mar Azimio nyalo chopo kare ni mar chik mar loko osuru dwaro ni lokruok otim mana kokalo e chik mapuodho budget ma osom higa ka higa kata financial bill. Higa ne irito nyaka e dwe mar 6 mar mondo tim lokruok moro amora e weche mag osuru. Kopogore kod weche mag osuru, Azimio bende owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi weche mane owacho ni sirikal mar Kenya Kwanza biro deo mokwongo jogo mane ogone gi ombulu e yiero mokalo e pogo lemo mag telo mag sirikal kod dongruok. Wacha kuleta chuki kwa Wakenya. Wacha ubaguzi ya kikabila. Wakenya wote wako pamoja. Wakikuyu walinipiga mimi kura mingi zaidi kushinda wewe na Uhuru. Kaa kimya kabisa. Kaa kimya. Usipokaa kimya tutanyamazisha wewe. Sitasimama maovu ya kitawala. Maka en romo mar abich mar Azimio e bore Nairobi, riwruok mar Azimio korochome kaunti ma Kakamega chieng' ngeso madhi romo kod jopiny kendo kawo pachgi e wi midhiero mokwako pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Jivanji Gardens, Nairobi. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto to wacho ni tende